Ma momiye ni onego bed ni inegi. To koro wang'eyo maber ni Kenya kaendi ng'ama nonegi mogik ne en higa mar 1997. 87. Higni 30 mosekalo pok nwanego ng'ato Kenya ka. 30 To, wiye. To doho to pod chiwo kum mar nek. Ji wacho ni ng'ane moneg mogik Ochuka. Doho chiwo gigi nikech sheria ma Kenya pok oloki. Ji mang'eny aneno ka go mbaka e mbui ni katiba ma Kenya ma wantie go mane wakelo 2010 ni onego wacho ni ng'ato ok onego negi. Mano miriambo. Katiba wacho ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mar bedo mangima, to mana komaye ratiro mar bedo mangima no ero gima kisungu luongo ni through lawful means. Lawful means owacho ni samoro ka iwacho ni anego ng'ato, atimo makosa moro, kata atimo gik machalo dwa loko sirikal, titera court ma court amua ni aa Eric Omollo notimo gino adieri. Mano e lawful means. Koro chik ma Kenya pok otamore ni ok negi ng'ato. In fact, chik wacho, king'iyo penal code ma wacho ni nitiere ketho moko adek ang'wen ma kitimo to onego bed ni automatic inegi. Achiel kuomgi en kidwa loko sirikal. Kidwa loko ker, gik achal kamago kaka mane iwacho ni Ochuka gi notimo cha. Mar ariyo en kinego ng'ato kaka iwacho ni Jowi notimo niendi. Mar adek en kikwalo gi weche njore, ikwalo gi Gi agoko. Gi agoko iluongo ni Robbery with violence. Matiende ni in gi bunde gi, in gi beti gi, nidwa ng'ado ji kikwalo. Mar adek bende, mar ang'wen en kidwa chako kwalo kamano, kata ok ikwalo tijjo chako kwalo gi robbery with violence, iluongo ni attempted robbery with violence. Adek go, ketho ang'wen go, chik wacho ni onego bed ni negi. To koro ere tiende chiwo